mbegu za mimea mbalimbali ambazo zinapeanwa hapa. Kwa hivyo ukijumulisha ni wakulima 5,000. Sirikal nikod chenro mar biro kawo omenda maromo bilion 1.4 mar tudo teko stima e kaunti ma Kericho, gino migeno ni biro jiwo ochumi ma alworano. Jagoro mongirore e migawo mar teko Alex Wachira olando ma e kinde limbe mar chenro mar dongruok e ward ma Kedowa Kimugul e kar chung' od bura ma Kipkelion. Wachira nolero ni omendano biro konyo e tudo stima e ute ma kwan gi romo 30,000, gima biro kelo resruok ne sikunde, mier kaachiel kod kuonde loko ohala. Funge macho ili tuombe na Mungu atusaidie kwa hii. Hii project ambayo tumezindua hapa ambayo inaitwa Bishop Tonui, ambayo ita connect 216 houses at a cost of 16.9 million shillings. Na hiyo ni kazi ambaye nawaambia wananchi wa hapa Kipkelion East, ni kazi ambaye meters tutakuwa tumeweka by October mwaka huu. Lakini leo Wachira ambaye ni PS wetu ambaye ametumwa na Mheshimiwa Rais amekuja na lori ngapi ambaye itasaidia wananchi hapa 216 homes, wananchi wa Kipkelion East. Hii ndio serikali ile ambayo mmepigia kura, ile mlisimama na mkaamka asubuhi na mapema, na katika ajenda yake Mheshimiwa Rais alisema mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya maji na shule na mambo mengi. We had an agenda. Tuko hapa na dryer hapa Kedowa, na maneno ya stima ndio inasumbua watu. Hizi madryers karibu 60, utusaidie tuwekee hiyo madryers, tuwekee stima ili wakianza sasa kuvuna hasa mimea kama mahindi, kuna pahali ya kukausha, na kwa sababu serikali imepeana dryers karibu 100, ukitusaidia tukishikana sasa pamoja kuhakikisha kwamba kuna stima ya kutosha, hawa wakulima hawatakuwa na shida. Maloyo jopur 6,000 osewere gi pur mar ndawa kendo donjo e pur mag kothe kaka soya kod oganda e kaunti ma Migori e kind higa 2021 nyaka sani kaluwore kod kampen mar tieko pur ndawa e kaunti no motisi kaka Free Tobacco Farm. Mana kaka jafwambo marwa George Juma lero, kampeni osebedo kisiro kod